Mopogore opogore mantie kanyo kinde ma twak bedo maliet. Remi, penjo madapenji ka bende ang' aor ne Bishop Arvin Soto kod Philip Pande thuolo mwadongo kar kae tielo mokwongo ni twak en gimoro ma igombo mondo mi twak obedi. E lwasi masani mwantiere godo mar siasa, nitie mano mwanya wacho ni nitie jok ma osebedo tenge wan waonge sirkal ni. Nitie jogo ma bende wacho sano ni ooyo jatelo ni duogo luwa e sirkal ni to ok omiwa alternative. Mano ka waloso ewi jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Nitie gima iwacho kata ni en polarization matimore. Okaw akaw tere atera kumoro mabor kendi un un kanyo kendu kaka urange. Kaeto nitiere jok ma osekoso geno kuom migepe moko mantiere e sirkal ma bende giwacho ni kae kata kwabiro wabet piny ka ng'anyo machielo owuok obila pod dhi neko, IPOA pod ok dhi timo tijgi, jok momaki ok dhi chwal e doho, kochwal e doho waonge geno e doho. Gigi duto katimore, lwasi masani en kare mar bedo gi twak koso onego rit gik moko okwe to onego okwe gi nade? Asante sana Cleo. Mokwongo achako kimiyago ni gik moko okwe. Kaka wadhi ni gik moko ok dhi kwe anytime soon. Kaka wamedo dhi, gik moko medo mana jimbore. Weche medo mana bedo matek. Seche mwaling' ka weche medo bedo matek no, wan emwanyore kaka jo Kenya. Pinywa ema kethore. Omiyo, twak onge ga sane. Twak biro ga whenever there is crisis kaka koro wan godo ni. To ber kendo ka twagno itime e seche mobedo ma shida obedo identified no. Miyo akawo gini taketo e yor ler kadwa wacho ni jogo majimbo gini twak ji nyalo bedo godo to jogo mamedo ketho wach twagni en jogo makawo gini keto drive e political agenda margi. Wan gi real problems as a nation to shida gi kuma agombo be nyiso Bishop shida gi ok ochako kawuono. Ok gichako nyoro be ok gichako e reign mar Uhuru Kenyatta. Gigi wasebedo godo. Ojende koso tije since independence. King'iyo vision mar grandfathers wa among the things mane gombo deal godo ne en nini unemployment issues. Miyo seche ma wabiro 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 wacho niya shida di to osebedo ga. En gima osebedo ga. En historical. Lakini ere kaka koro wa come out bravely mondo wachak solving that problem. Machielo miwacho kanyo Cleophas kitemo wacho ni bende twak kwadhiye sani gin yore mage mwanyalo biro. Atemo wacho kendo atemo amedo paro ne wan ni onge tribe maduong' ne nyawadgi e Kenya kaendi. Nyaka sani gima nyaka watim mondo mi wabed e twagni e yo maler en ni nyaka wa lower what is called our ego. Nyaka wanenre ni waromre, ok ni jomoko gin gi dongo molo jomoko. Jomoko osewito geno. To bishop ka nitie ka to bo nyisi ni Yesu kelo geno kuma geno onge. Seche moko mae twak mogik madhi duogo chunywa kaka jo Kenya mwa jogo mose ma bedo nosewito geno. Seche moko twak mwadhi bedo godo ni e solution madhi bedo mogik ne seche moko weche mwasebedo ka wawacho kaka ethnic based politics go. Seche moko twagni nyalo yawo yo moro ma wan wabiro abira to wacho ni watemo atema lakini otiyo. Onge iwacho ni onge mkati matek e mbele chae. Ma be nyalore anyala. Ka maka nobedie, Cleophas higa mane Kenya nok nyal ji ne paro ni Kenya ok nyal dhi e twak ne en 2007. To ka ma 2007 cha nobedie, ma ji nobedo piny mong'iyo interest mar Kenya to keto mbele against self interest, ang'o mono mae bedo? Pok okethore. Kendo I believe ni onge piny ok rum kawuono. Bende piny duong' ok dibane te. To wakawo wamanyo mana ka fuonde ne wafuonde to wariwo kanyakla. To wacho ni ka ma osetimore koro wamany mana ma. Solution mwadhi bedo godo this time en mana niya, wa kaka wayuag te, structure mar dialogue no ema wang'i maber kabisa. Nitie jogo mang'eny Cleophas kichako ng'iyo man kod paro maliw. Nitie jogo mang'eny mokawo pinyni moting'o at their own heart. Nitie jogo mang'iyo Kenya to ng'iyo as a very beautiful place. Wakaw jogo waket at the epicenter mar this conversation. Miyo kwadhi e twagno to wadhi gi paro niya, wadhi rescue Kenya. Ok ni wadhi ni wadhi build political interest. Bende ok ni wadhi ni mondo wadhi for formalities ni mondo tension odog chien. Mano wadhi mana postpone problem. Ko wadhi ure e twak to wadhi gi paro no. Kendo jogo ma gima medo ywago ni committee midhi losi ni kaber ka gin ji 100 to ji 30 gi wiye obed ojende. Modong' ema wanyalo miyo now Jomoko kaka bishop, the church, wakelo political class matis mondo watem ane walok ane yoro mwatimo godo twak to wang'e ane kama wadhi nyuolo olemo. Erokamano ahinya. Ng'ato awinjo kanyo ka